Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Okay, kod teko ma osekete kedo gi iro mamero ji mar shisha koro yudo dok chien bang' doho ma Shanzu Mombasa yango ni lai mora mora mar goyo shisha marufuku onge e chik. Jal bura Joel Mkutu ne owacho ni onge chik mora mora moketi matamo ji loso, tiyo kata uso shisha e pachoka. Jal bura no bende ne oweyo thuolo ji 48 mane omaki kaloro gi tiyo gi shisha dwe mokwongo higa ni. Ing'eto mare Mkutu olero ni jatend migawo mar thieth machon Cleopa Mailu ne ok oluwo dwaro mar ng'eto mane ochiw e higa mar 2018 kod jad bura Roslyn Aburili. Stakeholder participation or public participation. Then number 2, they need to submit the legal notice to Parliament as required under the Statutory Instruments Act, Section 11. Then after that, Parliament will approve or not approve the regulations, and if in case Parliament approves, then the shisha ban will be in force. Riwruok mar jopuonje ma Wakeini manoke wota okodo weche